wachoga ka miluongo ni monopoly mar Kenya Power. To monopoly ni emo mineno ka jopiny osebet ka nigi pek ahinya e mar stima nikech mae kende power producer manitiere. Maparo ni ben gima wabunge osebet ka uwe ahinya. Ndalo mane uro yier 2017 nowacho na achiel kuom pillars mano yiere go ne manufacturing. To ndalogo nodhiro kabisa mane nitiere gima nowacho ni kata ranking mar Kenya ease of doing business no idho malo. Tingeni mano idho malo sami yudo kantiere investors mang'eny mabiro timo ang'o, mabiro invest kata mabiro timo biashara e pinyu. Taparo ni mano koro lokre sani. Nikech onge ng'ama nyalo timo manufacturing ka bei mar power ni malo. Ndalo moko be bunge kae iwacho ni ndalo mane koro jok masani iluongo ni Kenya Kwanza, ndalo ka niluongo gi ni tanga tanga. Ne giwacho ni koro gidwaro report e bunge mar independent power producers. Ma list moro no kele bunge kanyo. To list no faces mag jogi nyaka kawuono mawuoye ni pod ang'owa po kwang'eyo gini gin ng'awa gini. Koro Kenya Power ni kata en miwuoye Kenya Power kae ema board o resign te moket board manyien. Nyocha kendo sirikal ni kodonjo manyien wan gi board manyien te. In institution achiel ni ere kaka dango bed ni pile pile board wuok CEO akeni gi wiladi sani kata mawantiere godo en acting. Koro mani dogi penjiri ni ya to kaka jo Kenya wachimo kure nikech power kani malo gik mang'eny malich madhi bedo malo. Tinde kata kinyocha nche wanyiero office ka ng'ato wacho pesa mochulo ma stima. To ng'ato wacho ni ana chula 5,000 to wanyise ni ng'eni kichulo man to manyiso ni in commercial consumer. Koro ichal ng'ama nigi pong'. Koro ng'ama tiere gi pong' to penjre ni to nyocha ncha chulo mana 3,000 2,500 ang'o motimore. Kanye kama jintiere. Tapa ni kata sani kipenjo jowinjowa. Ng'eny jowinjowa mabro nyisi ni ana chula 3,000 sani chula 10,000 moko ntie machula 8,000 ka koro mano kende en stima. Idhi dak nang'o. Tingeni ukinja commercial consumer in mana domestic ma initiyo go mane odi. Koro kanye mawantiere makato ko wuoyo nyaka wang'e ni jogi gin jok mag nyocha neno ka CS ne wacho CS Chirchir ne wacho ni koro gidwa retire nikech sani watimo wind power, watimo geothermal, watimo hydro. Koro giwacho ni wadodo ke hydro moko gi very expensive. To koro kidoke magi ang'o madhi mbele. Sani week mano kadhocha no dhi iluongo nang'o Abu Dhabi. Odhi go deal benchmarking mar kaka wanyalo konyo pinywa. Benchmarking to krach. To koro mano tere kaka konyo jo piny gidhi benchmarking kanyo nikech ndalo mane gi campaign igocho ni kata stima mikelo nuno mano mana jok momedo pesa gi kanyo wan kwa donjo be idhi duogo piny. Koro sani kar mondo be oduogo piny odhi triple gima ne giwachonwa. Koro idok jo piny idhi nyiso nang'o nikech subsidy ok inya wacho ni that was a solution. Ndalo mane wacho ni bro duoko cha nyaka bede ni ne in gi secret mari kaka ne dhi duoka ng'owa bech stima. Nikech japiny be bro penyo ni subsidy manyo golo ni kuchoke uchoke en pesa dito itiyo kode kanye bende Fred ntiere wach ma Roselyne wacho apani Roselyne okawechega kare momiyo